program moko ma gikero na timo gima kama to gino onge budget en wuon onge gi budget no endo ogeno mane oboyiro pesa moko moro chulo to en motimo planning marach koro setine to pesa no endo onge go madango chul go gima kamano emomiyo kasa one of the things one wacho ka wuon e devolution conference en ni ber ka governors ok ng'i mana pesa mawuok e sirkal mamalo kende gin go teku gi teko mar choko pesa kuom jopiny e yo makare koro nego bende giketo systems mamiyo kochok pesa e yo mapiny ka to pesa no kethre iyudo ka jomoko osetemo kaka governors moko osetemo mochoro pesa magichoko kata nyadidek kuom ranyisi Homa Bay County sani no kose grow mose gik over 1 point something billion to wuok mana e 400 million kuonde gi eki e gini mokalo iyudo ka samo counties moko pod struggle gi wach mar own source revenue monego bende gichoko mondo gi supplement kata gi complement pesgo eko mawuok malo mag achiel kuom gigo eko mathago weche mag pending bills monego bende timo kaso mogik nitiere pending bills mag okora ma samoro iyudo ka gik moketie system manomi gamiluongo ni control of budget ok gigo eko michulo sama koro osegik e gimiluongo ni IFMIS kumichule pesa koro iyudo ka nitie mibadhi moko mabedo miluongo ni voiding ma ng'ato nokwayo pesa koni ni dhi chulo contractor makama to dhi chulo contractor machielo manok otiyo kata contractor machielo ma samoro ma en ok priority kasto mano tiyo mane gi pesa mang'eny chande to mare pod pile magi midhiero mang'eny ma counties pod neno nikech governors mopogore opogore to nego bende wabedi wadil kodgi mondo mi pending bills ochul jogo eko mosetiyo. Be usegole paro moro kaka senators e wach mar tiyo gi omenda ma county ochoko kien kata miluongo gi dho ngere ni own source revenue kaka koro Homa Bay miwacho ni sani koro nichoko siling milion 400 to sani osekadho 1 billion gi wiye ang'a mono gi chik yie ne Homa Bay